tuke tim mar sikund sekondar ma Ebwali Boys joloch mag Chapa Dimba gwenge mag Imbo mar Kenya tuke go moser gi kambi tudruok mar Safaricom. Tim mar Ebwali nolo tim mar Compel Sportive gola chiel kuom none finals. Jaloyo mar Sportive noyudo thuolo mar yudo gol kokalo kuom opicha choma kata penalty. Kata kamano nogo opira no oko e alap mabukongo. E kidieny mar nyiri tim mar Brenda Girls no bedo joloch bang' loyo tim mar Lugari Sportive gonde 2-1. Brenda Girls kachiel kod Ebwali biro ting'o nying Imbo mar Kenya e finals mag tukegi giko higani. Joloch noyudo omenda maromo Sh250 ka jogo manotieke thuolo mar 2 nomiyo omenda maromo Sh150. Tukegi koro chomo gwenge ma Nyanza ka finals ibiro bagi giko dwe mar 9. Chapa Dimba. Chapa Dimba. Kapod wang'iyo mago mag tuke tim ma Kenya matugo tuke mag